Tegi bende osebedo ka lose. Adwa medo mana siro gima jowadwa wacho. Nikech adieri ng'ato ok nyal koso osiepe. To ka ng'ato ohero wach Nyasaye to ong'e wach Nyasaye, nyaka obed gi osiepe. And furthermore, wan kaka joma jodolo, wan ga gima iluongo ni spiritual fathers. Yani babani ma, ma kiroho kata mamani ma kiroho. Ing'e ni babani ma kiroho ni kata mamani ma kiroho ong'eyi maler kabisa. Ong'e wuodhi, ong'e ndalo miwarorie, ong'e kaka itiyo ni Nyasaye. Koro magi amedo majiwo kanyo magi gin achiel kuom jomoko manyalo keto lwetgi kawacho ni ma Stanlas ni ang'eye maber, ng'ama ohero wach Nyasaye, wasechiedho kode kama kama kama. Omiyo barua no kata na permit no wamiye mondo otigo tij dolo. Mano nyalo bedo maber. Erokamano ahinya. Mano minyalo medo kapok wakoyo matin. Gimachielo ma ng'ato nyalo ng'eyo go kanisa madieri. Kanisa madieri nigi hera. Hera madieri. Kanisa madieri.